Wadonje motende kod weche mag arita kwe. Anyuola moro e gwenge mag Mulo e sub-county ma Wende county ma Migori pod odak kod lit kaachiel kod luoro bang' wuodgi moro masomo e skund sekondar ma Kamuda e kaunti ma Kisii e klas 12 ne olal Meru e otieno mar tarik 5 mar dweni. Familia mare wacho ni Joseph Odhiambo ma jahigni 22 nyocha ne owinji ka goyo nduro e otieno kar saa 4. Min mare yango ni nyocha wuok oko mar mondo dhi orang ka wuode no nitie to noyudo ka onge kama ne oninde kende. Familia no wacho ni jogo ma ichich goni ne olal kode osebedo ka oro nigi ote ni mondo gioro omenda eka giweye thuolo. Jatend obila e sub-county ma Wendo oseyango ni gidhi nyime kod timo nonro ewi wachno. Molal weno wadwa maluwo bang'a mar 2 to kano gik tich ang'wen gotieno tema mama gona sime ni jomoko gole ot gotieno. Koro ka jogi gole ot to go nduru matek koluoro around kama Joseph Migori ne ntiere maninde no. Renade ok onwang'e, mama ok onwang'e. Ka Joseph nosedhi nindo nogo uwi, ogo mokwongo, ogo mar 2 mowuok oko kwadhi kuma ninde wayudo mana remo. Rento jogo osedhi kode wasemanyi hari tich ang'wen nyaka kawuono pok wayudo. Jok moko oro message ni mondo or siling 20,000 mondo mi giwe wi Joseph. Koro kuma Joseph nitiere kata kuma jogo nitiere wakia. Koro sani ogocho to ok winjre. Koro wan familia ma onge nyalo. Ema kwayo sirikal ni kuyie to konyo kech nyathino ne en nyathi masomo kendo min gi osethagore kode ka puonje. Sani odhi e form 4.